Sibadiliki. Komachielo ni Jonga'd bura Njoki Ndugu kod Jonga'd buche Everlyne Olwande ochamo muma kaka Komishonas mag duol mar Judicial Service Commission e nyasi mabende notelne kod ogai mar do Martha Koome. Jonga'd bura Njoki nyocha ne oyier kaka gi Jonga'd buche e do maduong' mondo mi obed jachung' margi ka duol mabende tayo tije mag do ka Jonga'd buche Everlyne Olwande to ne oyier kendo e tielo mar ariyo gi jokanyo mag riwruok mabende kelo kanyakla Jonga'd buche pacho kae mano the Kenya Magistrates and Judges Association. I, Honorable Everlyne Sylvia Achieng Olwande, having been elected under Article 171, Sub-Article 2D of the Constitution of Kenya, Lady Justice Njoki Ndugu, having been elected under Article 171 2B of the Constitution of Kenya, as a member of the Judicial Service Commission. Jonga'd bura Njoki kod Jonga'd buche Olwande osingo mar tiyo tijgi e yo makare ka gilero ber mar duolno mar Judicial Service Commission erito ratich do e pacho kae. And even as I step into the shoes of my late brother Justice Ibrahim, I do commit to also represent in as far as possible the concerns of other judges and judicial officers as we work in the Judicial Service Commission. Ogai mar do Martha Koome mabende notelo ne nyasi no mar achamo muma ne Jonga'd buche ariyogo bende noloso e yo machalo kama. We therefore look forward to your sustained contribution as the Commission continues its vital institution building work. It's a fairly young commission, 15 years, and therefore sometimes we make mistakes, but we always own those mistakes and move forward because we are doing so for the best interests of this country. Chenro mar dayo dho jogo mabende noyier ni lemo mar Jonga'd bura e do mar ywagruok kata Court of Appeal dhi nyime odiochieng' makawuono ka chenro no itayo kod Commission mar Joyal buche kata Judicial Service Commission. Okinyi makawuono Laktar Lucy Wanja Julius ne ochopo e nyim commission no mar mondo ne da dhoge ni lemo no mar Jonga'd bura e do mar ywagruok. Okay. Does the East African Court of Justice have jurisdiction on human rights matters? Yes. Which section? Which provision? I wouldn't have to solve it.